janyuol ma kata sensitize kata okitimo kamano to onge adier. Bende nitie nyithindo magi nyithi kich gionge mbele wala nyuma, okia no dhi timo nang'o. Ka bedo nade? Jonyuol nitie moko miluongo ni tama, ng'or mwa alayo moni luonga ni tama. Nitie jonyuol ma kata mana biro e skul moko bibiro, kata iluonge kata riemba nyathi madhi to en ok bibiro e skul. Koro mago nitie, to wan kaka jopuonj wang'e kaka idil gi joma chalo kamago. Inyalo inform the chief, to chief make sure no chopo. To kotamore ahinya to kaka wajopuonj many a times was sacrifice miru ka jopuonj nitie nyaka nyithindo ma jopuonj ma owuone machulo negi kata nyaka fees. Ok en ga tich mayot ahinya e yor mar puonj ka. Koro an primary mana kwayo ni jonyuol nyaka bed gi understanding ni nyithindo nyaka chiem, to kendo pesa gi ma gichulo no emimanyo go suppliers to kelo ne nyithindo chiemo e school. Masa mawuoyo kodi nitie principals mawinjo matek kabisa, nikech gin gi gowi monindo kata mana maiga mokalo mapok gichulo nyaka sama wuoyo kodi. Koro ibiro yudo ni lifespan mar these principals bedo matin, nikech gin ga a lot of stress, a lot of pressure, nikech life be must move on. Koro an amedo mana kwayo ni ka Nyasaye nyalo wuoyo e chunygi to gitim the right thing mondo skunde wa odongre. To kwa kelo siasa e wach mar somo to gikone ok wadhi succeed. Kendo ing'e maber, ang'e ni ung'eyo kaka jofwambo mawuok e Luo, ung'eyo ni siasa pek e Luo Nyanza kamoro amora kochopo wach mar pesa. To ng'amoko somo ting'e ni Kenya masani kumodhi malong'o ting'e ni onge.